kachel koda ka mbui mar Citizen Digital miwa pachi kokalo SMS len ma menaria dek au chiel nono ikono ni yudo chenro yo machal nade to intiere kanye gi jok mage to ayo maber mar Christmas ioro ne jok mage kindie ma ontiere karka uduchi makawuono ka medo koni ni en mana Merry Christmas bed koro duchi makare ka medo yudo weche manyien. Nyokora moge jwang wadhi nyaka account ma Kiambu komedo kanyo ni ringre rowere moko ang'wen koro kwanye aora mano Mathika mago ringre ariyo kwanye aora Mathika kama moko ariyo mago poni manyo kanyo ka wachore kanyo ni ogul mama mago mag Puoth Del Monte boma Mathika emane ogogi kendo koro kaka Andrew Ondego leronwa ogul mama go yango ni negi juko jogo ka kwalo olemo e puodhono mano ma Del Monte gino mane omiyo girakore korgi kendo negi kelo lal mag ngima ji ariyogo. E gweng' Mathika, lwasi mar lit gi kuyo kwa anyuola moko ka otenore gi nek mag jogegi ang'wen. En lwasi ma koro weyo anyuola go kaseo kambi mar loso pi olemo mar Del Monte tok jorito mag kambino ne chwe goyo ma onego rowere moko ang'wen. Yangore ni ogul mama ne ogoyogi kendo chwe dhiro gi aora Mathika ka anyuola go koro dwaro sirikal mondo donjre wachno neno ni giyudo ratiro margi. We are condemning that action. Na hiyo act ambayo imefanyika kama kanisa tunakataa na tunasema ya kwamba hata kama mtu ni mhalifu mshike mpeleke mahali anafaa kwa sababu kuna laws ambazo huanga zinafanya kazi. Na hiyo ndiyo muhimu. Jodak goseo kambino kagiluoni koso chiwo thuolo mag tije ne rowere gwenge goe manyayo weche makamano ka otenore gi pek mar ngima mar rowere go kaloe. Hata hii shamba akiendelea hivyo hawatailima. Tunataka tupatie hiyo shamba. So tunafanya kazi na hapa kwa kware hizi ziko hapa Del Monte. Lakini Del Monte ikakuja wakafunga hizo kware. Sasa wamekuwa jobless. Ndio maybe wanapatana na mambo kama hiyo wanaenda kutafuta tuliziki. Giluoni chukdar gone okoso winjo ywak rowerego kata bang' kane gisegoyo badgi piny ka chenro mar manyo ringre mag joma moko ariyo pod jodhi nyime. Kukimbishwa wakainua mikono mwenye alikuwa anaona akiwa mbali, lakini wao walikuwa wamewakimbiza askari hawakusikia. Mtu amekubali kushikwa, utaki kumshika, wewe unamgonga, unamrusha kwa maji. Kwa nini? Si uchukue mtu mpeleke kwa serikali kama amekosea. Temo mar niloso gi kamanda mar obila ma Murang'a Matthew Kainga yango mathoth ewi wachni ne ogore Lwanda bang' koso mako simbe mar ong'we yamo. Ma ok en okang' mokwongo ma kambi mar Del Monte yudore kama tek ewi nek magalagala. E dwe mar auchiel higani, od fwambo moro mar piny Ingereza nogolo lipot ewi nek ma oyaye mitimo kod chukdar mag kambi mag Del Monte pachoka. Andrew Ondego, Ramogi TV. Jotelo mawuok e kaunti